Wach mantiere e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Cleophas. Achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu kaendi. Kipenjo ni kaunti ma Kisumu ochiewo nade, anyalo wacho ni odiochieng' ma kawuono kaunti ma Kisumu chal ka gima nok onindo. Otieno mangima ne firimbi kod bunde ne gore, manyiso ni ne gitemo paro ne jogo monindo ni nitie lweny mowinjo bed ni kiny gigoyo. Omiyo nindo asika ne gitamo ji ahinya. Odiochieng' ma kawuono kane wamondo nikech gie thuolo niendi owinjo bed ni wandunyo ng'wech nyaka Seme Rata kuma gavana Anyang' Nyong'o ma bende ochung' malaro kom e tielo machielo dhi lute ombulu mare saa ariyo gi nus e wang'e. Kane wabiro nwakalo ka e stend go ombulu ma Kondele oganda nose keto lai mabor kanyo kendo stend go ombulu ma bende yudore Ofafa, Sports Ground, Railways. Ji duto osechopo kanyo kendo gigoyo lai, giketo lai mabor manyiso ni giikore, girito mana saa mondo mi ochak yaw luto ombulu ayanga chakre saa 12 nyaka sama ang' orume saa 11. Ka bende gin to giwacho ni gidwa ni gilut ombulu chon ma koromo saa 4 okinyi to yudo ka gisetieko chenro ma kamano. Gie thuolo ni endi Cleophas wadwa ni waringi mondo mi wachop Rata kuma bende en stesen luto ombulu ma gavana ma Kisumu County kaendi dhi luto ombulu ne kaeto bang'e no endi ang' nwaduog Kisumu West to wadhi Kisumu East wadhi watem kwanyalo chopo Muhoroni, Nyando, Nyakach mondo mi wanyal kelonu kaka oganda owuok oko e gwenge ma Nyanza kaendi ahinya to e kaunti ma Kisumu niendi mondo mi ginyal goyo lweny mane ginindo godo ma bende oseriti higani endi mokalo. Mana kaka iwachono endi, firimbino an awinje gi ita. Kata e seche ma bende ni iyango ne nyikwa Ramogi ni wachake ayanga, inyalo winjo ka bende nitiere jogo makalo kaendi ka gigo firimbi achiel ariyo adek, manyiso ni pod gichiewo jogo ma pok ochiewo mondo mi nyal dhi mako laini gilut ombulu e wang' sama chon ma ok giketho saa moro amora. Ka ok kamano Cleophas, e kaunti ma Kisumu kaendi ikruok dhi kare, arita kwe bende ni maber. Gie thuolo ni endi, Tina akwayi mondo iwe wanduny ng'wech wachop Rata mondo mi wanyal kelonu mago madhi timore kanyo achiel kachiel kod kikugu duto ka oganda bende mawuok e gwenge osechopo. Kiech town kaendi to chalo ka jogo modak kod aluorane osechopo kendo giloso lai mabor mar chako luto ombulu koromo saa 12. Cleophas. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom ripot ma kamano. Ang' ikonwa ni bunde ma muoch Kisumu a gimuoch kanye? Ka ang' iduogo, ang' imiwa ler mathoth e weche ma kamago. Kopore gi firimbi, bunde ne muoch nang'o e kaunti ma Kisumu to en yo mar kwe kendo mago ema arango e kindegi ma wantiere e yiero 2022. Higani mar 2022, wakwayi ni awi maber kichopo Rata kacha mondo irangi kaka gavana ma Kisumu masani ma bende laro kom mar gavana dhi bedo kanyo kaluto ombulu mare. Ang' ikonwa ni en sa adi? Tang'wa kawi achiel kachiel bende ka intiere e kaunti no ma Kisumu, Seme sub county mane kar chung' od bura ma Seme ma